a clear framework that can be predicted, whereby once you've served for 1 year, you know that the second year you are going to get confirmed. Nenya Kalondo Maramoiko ke County Mamigori, Anjo Juma. Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Kumachielo ne jakom mar board mar NGCDF Olago Luoch koro wacho ni en kod geno ni bura manitiere do mabende dwaro mondo mi ochungi agucho omendano mar NGCDF ibiro wit oko ka wacho ni omenda mawuoke agucho omendano mar NGCDF osekelo lokruok ne jopiny e kor gwenge ma gin kod geno ni ma en ngur mabende do biro winje makare kaluwore kod pek ma wuok kuom jopiny kane giloso e gwenge ma Baringo e kinde mane giyuoro e nyasi moro e skul primar ma Bosin e gwengego ma Sacho. Jakomno mar board mar NGCDF no luwo ni githuolo masani oganda jo Kenya oseneno ber ma wuok kokalo e agucho omendano mar NGCDF mageno margi en ni bura makamano ibiro wit oko. Mlisikia ya kwamba High Court ilitoa judgment eti CDF must stop operations June next year. Mlisikia hiyo? I want to tell you that judgment was not based on law, and I can tell you that as a lawyer. That judgment was greatly influenced by the Council of Governors. Kwa sababu Council of Governors wanaona kama wajumbe wanapatia hawa competition kwa sababu ya CDF. Wajumbe don't manage CDF. Isejikogo bende jaod bura ma Baringo Central ka achiel kod nyawadgi ma Baringo